maandamano. Odhi e kaunti ma Homa Bay kama Jofwambo makwan gi romo ochiko e kaunti ma Homa Bay nyomonji gi kweth moro marawere kanyo gidhi nyime gi tijgi mar fwambo. Jofwambo go nyomonji kanyo gikawo pach jodongo moko mag luo manyochano twak gi Jofwambo go. Jodongo go ne lose wi liet mar siasa masani okwako piny Kenya. Jafwambo mar Nation Media Jojo Duor ne owe gi hinyruok ka mano mar Ramogi TV kod radio Ali Beach kanyakla kod Florence Ochieng ma Lake Victoria ne obwog ngimagi gi kwethno. Jofwambo go opedho ng'ur margi e tesend obila ma Homa Bay. Moko kuom wa jofwamb weche moko nyomonji kanyo gitiyo tijgi. Jofwamb weche gi nyodhi kawo weche manyien kuom jodongo manyo wacho wuoyo weche mag kwe mar piny kaeri. Koro bang' ka gisetimo interview, gitimo maber magitieko, kasto ojende moko manyalo romo 10 kamaeri obiro omonjogi. Mano goyo achiel kuomgi Jojo Duor mar Nation newspaper ne gihinyo, Ali Beach gi Florence Ochieng bende ne gibwogo gi bwok mar nek. Chik mar Kenya wacho gimoro ni freedom of the press. Tiende ni jofwamb weche onego mi thuolo mondo mi tijgi, to ka ojende gi dhi monjo jofwamb weche mane tiyo tijgi, wayudo ni mano en kosa. Omiyo kanya kwayo jotend arita mar kwe mar kaunti ni mondo tem matek mondo omak vijendegi mondo mi okawnegi hatua mar sheria. En wacho machando para nyanya kurom gajuang wakwayo